Tenda duond bura mar ODM e kaunti ma Migori opwoyo jopiny e kaunti no kuom ni rem bago ng'anyo mar Sabasaba odiochieng' manyoro e kaunti no, kowacho ni ne en ranyisi mar luor ne duond bura kod tenda duond bura no mar ODM. Jakom mar duond bura no e kaunti no ma Migori, Peter Kianda, wacho ni ginyalo mana ng'anyo ka jatenda duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga onyisogi mondo gitim mano. Kianda wacho ni duond bura no mor gi rowere e kaunti no ma Migori kuom ne nyiso luor ne tenda duond bura mar ODM. Vijana magwa ma Migori jo jensi kuom igno wach mar ng'anyo kendo kung'iyo kaka gik moko timore kuonde moko ma pod ji ok nyal winje wach uneno kendo winjo gima timore. Wanto wamor kendo kwayo nukwe kendo wayie ni vijana mag ODM kaachiel kod jensi un jogo mawinjo wach kendo wamor kodu. Wanyalo timo gima kama pile en ni wanyalo bedo gi piny maber ma ok jo ohala donjore gi tije ji kendo jok mawuotho bende ok donjruok godo. Tenda duond bura no mar ODM e kaunti ma Migori bende okwedo mokalo tulo kod kuo ma bende noneno e gwenge mamoko ma bende no bage ng'anyo makamano, mano ma bende no weyo ka ji mathoth ne owito ngimagi e kinde ng'anyo.